winjo Trevor. Okay. Well, we know. Ingani kibire twak machal kama. Nyaka ibed ng'ama otiegore mong'eyo gima wacho. Kora kia gima wacho. Ok ibed abeda jakoko. Dunga sijuri ni ng'ata wacho mara. Kikelo jokoko to. Jokoko nadko reporter osoma. Ibro duoko. Wewe otig mara. Jokoko wang'iyogo, wago kwa pap kucho. To ka wabiro kata wajodikore nikech wan jomo di skul mong'eyo gima time. Tarik 2 dwe mar 8 higa 2023 UDA Kenya Kwanza nonyiso jo Kenya ni gin gima dier mondo giyudi. Gidwa ni mondo IBC olosi, gidwa ni mondo 2/3 oketi, gidwa ni mondo oket Constitution Development Fund, gidwa office mar opposition leader, gidwa office mar prime cabinet secretary. Ma Kenya Kwanza. Aya. Tarik 3 dwe mar 8 Azimio nowacho ni gidwaro number 1 mondo duok cost of living, number 2 audit of 2022 election, number 3 restructuring of IBC, number 4 preventing interference with political parties, geng'o tulo mag political parties, number 5 gimoro amora ma outstanding a constitutional review. Okariambo mane Kenya Kwanza Azimio iwinja emomiyo aning'eni debate ahero to samoro oka debate gi jo ma wacho gik makia. Mano gimano wuok from Kenya Kwanza, mano wuok from Azimio. En ng'a mane dwaro mondo nengo gi moduok piny. En Azimio. Ng'a mane dwaro offices. Ne en osiepne ma William Ruto gigen. Koro kane owacho ni report, mokwongo riambo ni report pages 500. Report of pages 500. Poko somo report. Koro king'iyo report, chak somo report chapter 8 kidhi piny, ibiro ng'iyo gima timore. To king'iyo report ni nitiere gima iluongo ni harmonization of issues. Mano kisungu maduong' ma ondieko ok nyal winjo. Tiende niya, iriwo weche moya koni gi koni, tichologi kamanyakla, ting'iyogi. Harmonization kanotim, ne wachako gima iluongo ni electoral justice. Ang'o momiyo? Nikech IBC onge Trevor. Mano koro iriwo paro. IBC onge, nyaka wang'i ang'o ma immediate ma ji dwaro timo sani. Kwaya kanyo, eka wadhiye cost of living. Oluonge ni Article 43, cost of living and related matters. Kizungu no duong' ne kendo. Tiende niya, king'iyo weche mag socio-economic rights, ang'o momiyo ngima ni malo, health, somo, weche mag sikunde, weche mag pi, mane gima notimore kacha. Ka report nodhi ondiki, to report obedo formatted in a way kaka ne gibedo harmonized, kaka ne weche paro oriwore. Koro sami somo report ondiek, chak somo report kaka no chakore. Kiki somo report abal ka ng'ama ok biskul. To katieko. Imedo ngin gi mari, ibe duoko report, ibe ngi mari. Abro mi chance. Koro katieko. To penjo moko nyal duoko. Ipenjo ni report ni en ang'o ma japiny oyudo. Nothing. To kineno gik mane gikelo, emomiyo chako kuma ne gikelo, gin ne gidwaro office mar opposition, wan ok wadwar, ne gidwaro prime cabinet, giwacho ne gin go. Kane un kode, ang'o menu kele, ne gidwaro 2/3 gender, giyudo koso giyudo, ne gidwaro weche IBC, giyudo koso giyudo. Koro wan, kane wadhi kacha, to wapenjogi, anyalo paro kane wan Stony Athi, bura nodwa rumo, mar nadko, mowacho ni, ka ok udhi nyiso wa kaka wadhi duoko nengo ngima piny, to kara wan gino kwa dhi wacho. Maji wan owuok oko, Kalonzo Musyoka owuok oko, Eugene owuok oko, Wandayi owuok oko, owacho ni kara jogi ok serious. Ondiek gi jogi ok serious, nikech ok gidwa duoko nengo ngima piny. Kane wadok Bomas, gikelo ng'ama iluongo ni Ndung'u. Giwacho ni Ndung'u ose advice gi ni kaka gidhi ni, wach ni nie manifesto, ok ginya golo wach mar mafuta, atamalo 16 nyaka atamalo 8 oginyal golo, mano ni manifesto gi. Oginya duoko housing levy piny, mano ni manifesto gi. Onge gimanya ginya duoko piny, gibiro dili gi gigo kaka sadhi. Aya, onyiso waka niya, ni sani dola ber. Abro penje, en ja ohala. Dola sani kie compare gi Kenya shillings, ene rate mane? 193. Ene rate mane? 193. 193. 139. Okia, nikech otugo mana kama. Aya, king'iyo kendo, Trevor,
En gima lit 139 is okay. ni Ondiek nyalo biro ka teno wacho wach BBI wach tulo to ng'eyo ni gima kelo weche mag tulo gi en yiero. To ano kada wach yiero kawuono nikech adwa ni mondo jopiny ong'e ang'o momiyo ka ji odhi e twak to weche mag twak go ok bed implemented. Ka report ni ber kaka iwache no Okango. Ang'o miyo Eugene Wamalwa nokwer ni mondo nikech owacho ni gima ne duong' mogik en wach mar nengo mar ngima to ayie gi Eugene Wamalwa kowacho ni gima duong' mogik nengo wech mar nengo mar ngima. To ng'ama nodagi mondo kik duok nengo ngima piny en UDA, en Kenya Kwanza, ok en Azimio. To wan wacho niya, ka usewacho ni udho duoko nengo ngima piny, un e sirkal masani, un gi mpango mar duoke piny, wawenugo, to wan gima dwaher mondo mi uduok nengo ngima piny, nitie gik moko ariyo manyaka utim. Nyaka ung'e ni Finance Act manukalo gago kocha iri pile tiduoke piny nikech ei Finance Act kacha ema nitiere taxation, ema nitie ushuru manego ji ne gidagi. Kotiek mana dhi mi penjo mar Eugene imbe noyie kodwa kane wawacho ni housing levy ni ok ochomore gi katiba pend chik, noyie kodwa ne giduogo sani koro gi amende e gine e bunge ne cho senator sekale pod jopiny dhi inyore to wan gi ji machalo Ondiek mabiro e TV to go mana mbaka wacho mana weche gi mokikore to gi kia ni to nengo ngima dhi nade. Koro miye chance.